Kawadhi nyime ni ji manyocha walne lemo mag Jogoro mongirore migepe mopogore opogore koro puodhi duto gi od bura kendo. Od bura puodho ripode ma ochwal gi komiti manyocha piedho Jogoro kendo koro gi duto gi dhi donjo apisi bang' chamo muma. Kweth manok e od bura kata kamano ne onyiso to margi ewi kaka oriki chenro mar piedho jogo. Kweth mar Kenya Kwanza to omako chung' motegno ka wacho ni piny owacho owinjore dhi nyime gi tich gino mamiyo nyaka ne puodh Jogorogo mapiyo piyo. Jatend piny Kenya William Ruto ema dhi telo ne chenro mar chamo muma ma ochan ni timore odiochieng' makiny e kar jot mar jatend piny e buore Nairobi. This House approves the appointment of the following persons as Principal Secretaries. 1. Mr. Charles Hinga, State Department for Housing and Urban Development. The 3 nominees were highly qualified and therefore I beg to second. This House approves the appointment of Ms. Mary Mudhoni Murioki as Principal Secretary, State Department for Correctional Services. Engineer Peter Toom, State Department for Medical Services. And 2. Dr. Josephine Buru, State Department for Health Standards and Professional Management. I also congratulate all the nominees on their approval today as principal secretaries, but also to inform them that they now take office when they are sworn in as accounting officers in ministries of government, and they must be accountable to the people of Kenya and accountable to this House.